Nyikwara mogiro kamano kum kete Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol mae ka mwagoye mbaka to nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro wach moro timore sani sirikal nende nitie ka gwandore gi jofwambo gi keyo umiyo kawuono an gi jatend en Oduor men jagoro maduong' KUJ en Kenya Union of Journalists. Ero kamano ahinya Eriko kuom wasichegi. Ero kamano tipa gori malich manade. Waja luonya kapatra mane kaka wangi. Mano ber kabisa. Ero kamano kuom luonga mondo watwage ne weche mag fwambo gi keyo kendo kaka jogo mane jopiny omiyo tich mar telo nwa higa mokalo tayo pacho kae. Kamano. Gokinyi ne intiere kae ndie to kata bang' mano uchaku golo boke machielo. Nyoro nugolo boke mokwongo makwedo jatend migao mochung' ne ohala men Moses Kuria. Kawuono uchaku golo machielo kendo. Sani koro dwaro ni jatend piny Kenya emowuo. Nikech ang'o teno ko wacho weche mane ukwedo godo Moses Kuria. Gima ne watemo wacho en ni samoro jogo ma jatend piny William Ruto nomiyo tich kuodo wiwa kaka jo Kenya. Kendo ne wawacho ni Moses Kuria mochung' migao mag ohala ne waseduokre kode kendo wasekwere chieng' wuok tich manyoro ma wasetikre kode. Koro wadhi okang' machielo mwadwaro ni ng'ano manomiye jalno manomiye tich ma en ker William Ruto mondo koro ka okang' mondo onyis joge ma omiyo tich ni nyaka gitine jo Kenya. Kendo boke mane wagolo ne wawacho ni wan commitments, loyalty and fidelity marwa nukuom jopiny. Jopiny emo wasavu kwa savu sirikal. Koro ka jopiny udwaro mondo wamigi weche matimore sirikal nyaka wamigi. Mara dek ne wacho ni gigo mosebedo katimore chakre nyocha nyaka nyoro kik mi wagol wang'wa e weche maricho matimore sirikal. Kaka sana weche mag mibadhi, weche mag telo marach mwaseneno katimore sirikal mar Kenya Kwanza. Nikech Kenya Kwanza sirikal negi chiko jopiny gik maturi higa mokalo kane gitimo campaign. Koro mago mwacho ni okwabigolo wang'wa ni koro gidwa tero wa lweny ichuodho gi Moses Kuria gi jogo mosiko ka yanyo ute fwambo gi keyo kada gi jofwambo gi keyo mondo wiwo wil wagol wang'wa e weche mag mibadhi mosebede pacho ka. Kendo ne wakwano gin weche karibu madhi 10 mwaparo ni ker nyaka duoki. Mokwongo ne wanyise ni nitiere sukari mane ogole pacho ka mane ok onego bed ni tiyogo to sukari ni noyud e chiro kiuso ne jopiny to sukari ni wach ni nok ber gi health mar jopiny. Nyoro gimokelo kokodi en wach mar mo mar mafuta mar chiedo manjo kele pacho kae kendo ma jopiny chal nolalo siling bilion 6. Mara dek wapenjo sirikal ni to nitiere mbolea mane okel e pacho kae ma giwacho ne oduok beche piny mondo mi kaka jopur nyalo yudo mbolea kendo gipidh cham mondo cham ochieg. Mara ng'wen ne wapenje ni to nitiere koma nonego bed ni kelo oduma boro nonego bed ni kelo kae to gochele manyalo konyo jopiny mondo bech chiemo odog piny. To bende nitiere gimoro bende matimre e piny mar Kilifi County iluongo wacho ni Hora. Pok wasebedo kwa winjo gimose nonro mose tim boyden to ere kaka dhano turi ne nyalo tho wan gi sirikal. Bende wapenjo sirikal to kunyiswa ni to dire bani timo ng'anyo kapok Raila Amolo Odinga ogai mara ODM oketho bo wacho ni pod ji wuo. Nitiere jofwambo gi keyo mane nogo kendo mano hinyore. Ere nonro mose tim ma sirikal nyalo bedo ka osetimo mondo ginyise jopiny. Kendo wapenjo ni to bende wachore ni sirikal kae bende nitiere dundruok moro e kind migao mopogore. Koro ni magi manwatemo pengiso jikerno ong'iye kaka onyalo duoko jo Kenya kuom weche ma jo Kenya osebedo ka penjo. To koro masani uchako golo weche mag mibadhi mane dhi mbele. Tang'o mi wach ni wuok mana sani bang' ka Moses Kuria nosetemo gwandore gi jofwambo gi keyo. Joma koro neno ni nitiere guondo moro makoro jofwambo ni godo gi sirikal. Onge nikech watemo mana paro ne sirikal nikech gipar ni lweny kata koko moro ma Moses Kuria ne ogoyo cha nyalo golo wiwa kuom weche mosebedo kwaluwa nikech king'iyo ute fwambo gi keyo duto mopogre kata gi Nation Media Group manja gi Lauka osebedo kata na Citizen kawuono neno katimo mibadhi manie gine bag sirikal kata Ramogi TV. Koro wan watemo nang'iso sirikal ni wang'eyo ni mano en
yo ma gidwa tiyo godo mondo gigol pachwa kuom luwo weche mag mibadhi kata kelo luoro kuom ute fuambo gi keyo mondo wabed gi luoro kata ka jofuambo mondo kik wang'i gigo madhi marach e sirikal. Mano watemo na nyiso gi ni ok wabi luor kendo ok wabi buok kendo ok wabi ringo, nyaka wamed menyo. Bwanyo momiyo ne waparo ni wiwa pok owil, nitiere weche moko ma nonro pok otim to pok onyiswa. Nyoro no aneno ka jatelo migawo mochung' ne thieth oriembo jomoko e tich, jogo man jatiyo e NHIF. Nikech sani wang'eyo ni kidhi e osiptal nichwa neno ka thieth dhi maber, nikech kidhi e osiptal to in gi kad mar NHIF tiyudo thieth, thieth dhi kendo imiyi yath idok. Sani kidhi thieth onge e osiptal nikech NHIF ok chul, pok gichudo kendo nitiere mibadhi mosebedo kanyo kaluwore gi weche mag tenders. King'iyo kata weche mag KEMSA be mane watemo paro gini, KEMSA bende ne waneno ka ng'wech moro ringre kanyo. To mago gin duto gik ma onego bed ni konyo jopiny, nikech tuo mar malaria pod chandowa e pacho kae, to en gima inyalo geng'. Nomiyowa pesa ma onego bed ni nyiewo godo mosquito nets, jomoko ne dwa lal kode. Koro magi ma pod nwaparo ni ker wiwa pok owil. Nyalo bedo ni Moses Gura nyo biro gi weche mang'eny, to mago ni waseduoke bwa tiekre kode nyoro. Sani pod wadwa nyiso ute fuambo gi keyo ne gidhi nyime gitimo nonro, ging'is jopiny gigo matimore e sirikal, nikech mano e tijwa. Kok watimo to wabiro bedo ni waninde tich, to jopiny ok bi yudo weche matimore e sirikal. To ma be nyalo timore ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano sikoni en oyie gi wach mar Moses Kuria ni jofuambo nitiere kaka moko kuomgi obanyong'. Bendire adiere wacho. Onge adiera nikech wasebedo kwa penjo gi niya. Kata mane barua manwa golo kawuono, kata ka nyalo bedo ni nitiere jofuambo mobanyong' ma giwachogo, to nitiere doho miluongo ni Media Complaints Commission. Gibi kanyo ging'iso ni Oduor wan gi report ni ibayo nyong' uchuli gi Azimio mondo iketh nying sirikal, to gikelo evidence, gikelo proof ting'iyo. Koyude na adiera ni Oduor in ga jafuambo gi keyo, iketho chik, nikech wan gi chik wa monego bed ni watiyo code of conduct, iketho chik, to bende kaona hatua moloyo goyo koke ndara. To wang'eyo maber ni goyo koke ndara no, to mano en gima timore e sirikande duto te e piny mangima. Ni sirikal pok nohero ga jofuambo. Sami neno ka sirikal ywakno to nyiso jofuambo tiyo tijgi makare. Koro wan ok wadwa ni jalup ker Gachagua opakwa. Wan gima wacho ni giwewa watitijwa, nikech samoro gik ma giwacho go nyalo miyo jogo ma ogeno kuom gima luongo ni supporters nyalo koro chako manyo jofuambo kuonde duto ma gitiye, nikech jofuambo gimende gidak e oganda. Koro ka gidak e oganda to isechako iso jopiny no kihero gi, to nitie jogo bende mawinji ka Nyasaye, mawinji ka DC, ma gimoro amora miwacho to gibiro luwo. Koro ginyalo yudo ka samoro jofuambo dhi e tich tido kichako rodhgi kwa sendo kirodho kuom ndalo mokalo. Koro mane mimo samino kwa go koko ni wang'eyo ni samoro kihero tich mwatiyo, lakini kaka jatelo en gi jukumu mar ng'iyo ni jofuambo tiyo e yo makare kendo arita mar jofuambo ni kare. Nitiere gimoro be mano wacho seche mano golo oboke no ni nitiere jomodwaro ni wach ni okoromo mako apisi magintiere. Dongere luongo ni unfit to hold office. Mane adiera no wacho ni ng'ato kaka Moses Kuria samora mora moelo dhoge. Inyalo paro ka diere moro bedo elo dhoge ba okelo koko dwa gelo koko mang'eny, ko wacho ni pacho kae ng'ata nyalo biro tho. Kane itemo penje kuom skar marach mane onego bed ni miyo ji. Koro iyudo ka gik mosewacho kata manyo gik manyo yenyo nyoro. Wacho ga ni samoro kaka na wacho ni inyalo bedo ni okiye gi gik mawacho kata gipacha. To nitie kaka dhok minyalo tiyo go. Dhok mano tiyo godo cha macho ken dhok monego bed ni wuok kuom jatelo. Nikech mokuongo macha en ayany mano oyanyo jogo matiyo e kambi mar Nation Media Group. Mano ok onego bed ni jatelo. Jatelo ka en jatelo ma onego bed ni beti office ma wacho ne is fit to hold a public office. Onego bed no di Media Complaints Commission. Nongiso Media Complaints Commission and gi ywak. Jo fuambo gi ke achiel ariyo adek ketho nyinga to giketho chik monego bed ni gitiyo go, tikawo ni hatua. Mane ng'ama onego bed ng'ama jatelo. To ng'ama jatelo mawuok makoro dhi yanyo oganda matiyo, mano ok en jatelo monego bed ni bedi e public office. To king'iyo kama endi nisebedo jatend jagoro maduong' mar Kenya Union of Journalists, binyalo wacho ni nitiere moko kuom jofuambo ma samoro nigi winjruok moro magalagala
obed kod gi sirikal kata obed gi joma kwedo sirikal. Be nitiere adieri wacho ni nitiere jomoko ma samoro nitie wach moro ma gin godo nikech gimbe gi mana dhano kendo gigo nyaka kura. Waseneno mago osetimore, waseneno nikech ang'eyo ni mokwongo kiwacho ne jofwambo go kura. Sama jafwambo go kura no nyiso ni obende en gi jasiasa ne moro mohero, en gi party ne moro mohero. To wacho ga ni kura kamigoye kata jasiasa ni mohero kik donje tiji sama itiyo tich to tiji kiwacho ni kik neni igoyo komoro achiel tinindo komoro achiel. Onego bed ni bede diere to gima onego bed ni luwo en adiera. Sama idwa ng'iyo personal life mi sama idhi go kura oko nikech that goyo kura en personal initiative. Sama idhi bede booth kacha tin kendi ng'ata achiel tigoyo kura mano kik donji e tiji. Emomiyo ne okel gimiluongo ni Media Complaints Commission. Wajo ng'e ni samoro dhano jaboth ga nyalo bedo ni tiere jomoko e iwa ka ma samoro ok luw yo maber, samoro giringo mok ber. Mane emomiyo wacho ni ka in tiere ji kamago to be a Media Complaints Commission ibro winji. Mane gima notimore ne ker machon Uhuru Kenyatta. Ker machon Uhuru Kenyatta ne en gi ywak nitiere oboke moro e pacho ka mane ndiko sigana ma ok ber ma onge adiera iye. To no dhi a Media Complaints Commission bo winje ba complaints go no ng'ado bura na diera jofwambo kata oboke no koso ni ker Uhuru Kenyatta. Pogo jofwambo gi keyo kod gachiel go oboke no fine. Mano e mwadwaro mani miwacho ni leaders ma operate in a civil society. Mani mbona ngiso ni kata ne benda nen ker jalup ker Rigathi Gachagua. Kata bed mana ker owuon, kata bed mana jatela yote mar migao. Be a Media Complaints Commission. Kotami to pod nitiere inyalo dhi Media Appeal Tribunal pod nitiere. Kotami pod inyalo dhi e court mondo iyud haki mamari. Ok wadagi ni in kaka jateli yongo haki. Ika jateli bendi in ga haki ibede chiko riti. Mana ka chik moriti no emebe no rito jofwambo. Koro ka nitiere ywaro moro neno anto jofwambo moko ketho nyinga, jofwambo moko ochul nikech giwacho ga no chulwa. Te jofwambo moko mochul. Kin ga diera no chul. To the Media Complaints Commission. Emomiyo ne waketo Media Complaints Commission ni ka nitiere weche kama gitikele mbele gi to ging'iyo nikech bende Media Complaints Commission hotel ni judge ngama osebedo judge pacho ka. Koro ken ng'ato ma ginyawacho no give capacity mar winjo complaints. Obro winjo complaints to gibro ng'ado bura to gibro kawo hatua. Iseneno sirikal ma koro wantiere sani mar Kenya Kwanza to gi sirikal mar ker manen Uhuru Kenyatta. Mane mineno ka gima ok winjre gi jofwambo ahinya to nikech ang'o? Sirikande gi duto pok owinjore gi jofwambo. Inyalo paro kata ka ne gidonjo 2013 gima ne gikwongo ne en goyo jofwambo. Mano osega bedo ka en strategy ma gitiyo go te. Sirikal godonjo manyien. Kata mana sirikal mar Kibaki inyalo paro sirikal mar Kibaki ko nodonjo kendo gidhi gimonjo od fwambo mo gikeyo moro e boma ka. Koro en ga strategy mwaneno ka sirikal kodonjo manyien do gidonjo gi strategy mar buogo kendo mar olo koyo kuom jofwambo mondo jofwambo kik luw adiera manitie. Samineno ka sirikal ywak kama nyiso ni nitiere gik moko matimore e sirikal ma gitemo umo. To mano emonego bed ni wan wamenye. Emomiyo nowacho kawuono ni ok wabi lal ni pod wagore e chuodho kocha gi Moses Kuria. Moses Kuria ne waseduoko bwa tiekre go. Wan wadok e weche mano watemo luwo mag telo maber, weche mag mibadhi to gi weche machando sirikal nikech sani ngimo idho malo. To ma en sirikal manochiko jopiny ne an ko chieng' madhi ka chamo muma ka keta muma no ni pakete piny. To wadhi leno ka weche lokore. Giwacho maber nitiere gima ne giluongo ni state capture. Niko keta muma piny ni to jogo mane omako sirikal mafwanda mane nyodho sirikal kendo jopiny ok yud haki mare gidhi deal go. Waneno ka gidonjo to giloso kendo tim moro machielo modonjo makoro sani omako sirikal mafwanda. Ema sani nyodho mafuta mar jo Kenya, uso ne jo Kenya sukari marach, giuso mbolea monego bed ni miyo jopur. To sani rem nitiere kanye weche miwacho go te nikech adieri to nitiere weche miwacho go nitiere rem moro. Rem nitiere kuom jatend piny Kenya koso migepe moketi mondo mioti ong'ira tero mar jopiny kaka EACC gire ni ka DPP ni ka police ni ka bil mane kama rem nitiere mok kuom jatend piny Kenya. Rem nitiere kuonde go ting'e ni onge ka jatelo mar piny nyalo bedo koling to gigo timore.
nikech en jatelo mar piny ka en monego bed ni ong'iyo kaka piny tayo. Ka nitiere rem kamoro, onego bed ni osenyiso jopiny ni kata osenyiso jogo ni anto aneno ka nitie gimoro ok. Inyalo kancho oywak kane weche mag law mano onyiso ni National Lands Commission nitiere gik moko matimore kanyo ma ok onego bed ni timore, onego bed ni golo gigo. Mano nyiso no jatelo oseneno makosa ne kanyo. Koro onego bed ni kamoneno ka nitiere ywarok moro, nitiere pek, onego bed ni kanyo modonje to onyiso jin ka to mapek nitiere, please pull up your socks mondo itine jopiny. Ka jaker bende moduogo ling sama ineno ka samoro neno ka oling, to mano nyiso ni en benefit from the confusion madhi mbele. Onego bed ni migawo mopogore opogore ing'iyo kaka tiyo tijgi, nikech mano en overall prefect, en ma jo Kenya nogone kura kaka ker. Maka Kenya gik moko dhi marach e Kenya, to en ma nyaka wadhi ire, nyaka waywagne ni ker nyaka ikaw hatua ni gigo duto mokethore e pacho ka mondo jo Kenya oyud kaka nyalo konyore. Ka ber tuno ni ker otim nang'e wach mar Moses Kuria ni, udwano riembe tich koso ng'ise no bed tenge monde kapod ing'iyane ni ang'o mano wacho marach, nikech wang'eyo ni seche ma ng'ato kiro ayany to samoro mano kata kitere do to ok dhiga mabor. Ing'e dongo man wajoga ni dine bed ni gini otimore e pacho otimore kamoro amora. Anyalo paro ni chineno ka nitiere ywak moro, nitiere jambetre moro mane ni e pacho ka, jambetre mar Belarus kano romo gi jambetre mag Afrika e pacho ka, to dhoge no wacho wach moro, tineno ka bang' wik achiel oseluonge, mano e kaka itimo ni e telo makare, ni kineno ka jatelo odhi marach oboth tigole tikete thenge to tich dhi mbele. Ka koro bende iketo confidence e ofise ma wan godo gin, nikech jogi gin kisebedo ofise ga jatelo mar migawo, in onego bed ni ibende influence behavior mag jopiny malung'i. To koro in jatelo ma ka jopiny oneni to samoro jopiny ywak to ng'ane bende ne onindo adier kose ochiew kamoro to ringo dhi e ofisi neno. Onego bed ni bedo ng'ato jatelo ma inspire jopiny. An bende diere moko kadongo tadwa na bed kaka ng'ane, to kik ibed jatelo ma in kichiew yelo dhogi to en mana yany, kiwuoyo to jipanyo to kara Kenya kae onge jotelo kose, nikech kin telo to jotelo piny wacho ni jatelo en ranyisi mar oganda. Kaka neni taka ng'i kaka Trevor tangison ma Trevor ka neno Trevor kama e ranyisi mar oganda ma Kenya, to kika bed ni ka neni tapenyo ai to Kenya ni kae mage jogo manitiere onge jotelo moko, to wang'eyo jotelo nitiere mang'eny manyalo tiyo tijegi. Koro momiyo wacho ni jatelo nyaka bed en jatelo manyiso ranyisi maber kendo ranyisi makare manyalo inspire generations mabiro. Nan bende ka adongo tanyalo bedo kaka jatelo mang'any. Mani mineno kata sani jotelo gi duto, ineno ng'ato dwa somo speech to quote ni Winston Churchill nowacho kamae, ineno mano e ga jatelo. Koro in gi Moses Kuria makata chieng' moro higni 10 mabiro inyalo paro ni nitie nyathi skul moro mene makasa mondiko speech ma roboro quote Moses Kuria nondiko. Magi gik mwatemo ng'iyo. To ere kaka ene mipodi miye telo ni, nikech mano penjo moro ma pod ji ni godo. Ing'e ni gima waneno sirkal mar Ruto ne temo bedo ng'ama wacho adiera ni nowinjore gi jogi kendo nosingore gi Moses Kuria gi jogo duto men kod Kenya Kwanza ni gini kwayudo wadhi donje wate. Koro osemiyo gi tich kaka ne gisingore. Koro kae ma koro nego ng'is jogen jodalawa anto natimo kokora ba miyo utich kaka ne wasingore diere man watimo campaign, to nenre ka chal kama tijni pod ohingo. Adwa kawo tijni mondo mi ng'ama nyalo time. Mano ga ng'eny leaders timoga, imiyo ng'ato tich kaka no usingore kode mondo kik wach ni nwasingore diere man watimo campaign ni bro miya tich, to bang' campaign didogi lokori. Koro en osemiyo gi tich. Koro masano nego luong gi ngiso gi jodalawa anamiyo utich kaka ne wasingore, lakini kaluwre kod kaka udhi, kaluwre kaka jopiny ywak, nikech gini ok en jo Kenya gin mabo ywak. King'iyo ka jotelo gi ne wuoyo, jotelo gi ne keto kokgi e agreement moro maber ahinya kabisa madhi konyo jo Kenya kendo jogo mapuro e Kenya kae mondo giter mwandu gi kata gigo magipuro e piny mar European Union. Koro onego bed ni ikelo ranyisi maber makata jogo midwa dhi timo go ohala e pinje mani Europe bo wacho ni adiera jo Kenya to gin jok moko motiyo matek makata jatelo gi no negotiate nigi deal maber mondo gikel mwandgi e piny waka. To koro ka in gi jatelo ma jogo wacho to ka jatelo ma
motelo ni jo Kenya ema wuoyo machal kamano. Ka jo Kenya wegi mwadwa timo go ohala gido chala nade. Dong ineno koro mano en ranyisi ni upod samoro ok wak take leadership very seriously. Onego bed ni wakaw leadership seriously ma kibet gi wasunge manyo muso sikura gibet go gi sign na economic partnership agreement gi European Union ja. To jogo neno na diera jo Kenya gi are people who are serious, people who are committed ni gidwa timo ohala gi European Union. Gimomiyo penjo maendi nikech nuwacho ni udhi donjo ne doho. Gimoka ng'eyo ni udhi donjo ne doho gi ketho mane mar mibadhi koso mar dhok makier. Kalure gi advice mayudo kuom okil mwadwa tiyogo, ne giwacho ni jatelo okonego bed ni wuoyo kaka Moses Kuria no wuoyo. Giwacho ni mano ok lure gi chik mar chapter 6 mar constitution marwa leadership and integrity. Mano ochiko ko yiene. Onego bed ni jatelo kiwuotho to onego bed kaka nawacho, onego bed ni inspire a generation. Na an bende ka bedo ng'ama duong' to adwa bedo kaka ng'ane, adwa tiyo ne kik ibed ng'ama in ki elo dhogi tikelo koko kaka koko mano kelo. No onego bed ni kiwuoyo ka jatelo tikelo koko. Onego bed ni kelo iwuoyo tikelo kwe, iwuoyo tikelo some hope ne jopiny. Jopiny neno ni kara diera Kenya wan gi jotelo maber kendo wachomo kama kare. Lakini kene jatelo ma en ko wuoyo to en gima dhi kelo koko kuom jopiny. Mano emomiyo okil nego ne giwacho ni mano ema gidwa dhi tiyogo mondo ng'isi jaji ni jatelo ne en jatelo ma kata ko wuoyo gi jopiny to kare mondo okel kwe, kare mondo okel dongruok, to okelo mana midhiero gi muodo lak. To ere mane gi pek? Dong mibadhi mu wacho ni ni mo micham mar chiedo ni nyalo bet ni Kenya nolalo bilion 6. To mane en migawo mare nuwuon. Dong mane mane gi pek moloyo dhok makier? Mago gin ariyo. Mano koro ng'eni kolure kod weche mag mibadhi to mano koro EACC onego bed ni deal godo. Mano momo ne watero lwenye no koro tiend ker wuon. Ni ker nitiere mibadhi mar mochiedo ka. Wadwa ng'iyo ni to en atua mane misekawo. Mano e campaign mwadwa sustain. Mar ariyo nitiere gimwacho ni individual responsibility. Nikech king'iyo wach mar mafuta no oting'o ji mang'eny. Koro Kuria nya wacho ni gini ok an kenda, gini nikech wachre en gima ne gibet cabinet ba gikalo. Koro implementation ni obiro gi weche mang'eny. Mano nyalo wacho ni wang'eny mado utaget kenda. Koro mano ng'amo chung' ni gin manyalo take that individual responsibility and care. Momiyo ne wawacho ni care wakwayi ni kawiya ni atua e wach mar mibadhi mar mafuta mar bilion 6. Lakini kalure gi gima ne Moses Kuria wacho gi dhoge no wuon, mano to wa hold accountable no wuon kaka Moses Kuria. Mano emomiyo ineno ka wach mar wadwa dhi e doho mondo be declared unfit to hold a public office mondo dhi mbele. To oboke manyien muchwado kawuono ni bedwaro ni joloka mondo donje wach ni men international community. Gin udwaro ni gitim nang'o? Wadwaro ni international community samoro they must always sometimes call joma gi deal godo to order. King'iyo kama jaluker Rigathi Gachagua ne wuoye, ne en kama ne giromo gi European Union delegation ka gi sign economic partnership agreement. Mane mi wacho ni to nikech gini ok nyalo timre pinje maoko ka king'iyo kata European Union. Mage gima ok nyalo timre ni sami sign katiketo kogno e agreement malich kamae to minister mochung' ne wuoyo kata jalup ker wuoyo kaka Rigathi Gachagua no wuoyo nyoro. Nikech ing'iyo ka nyoro ka sama ne gi sign that economic partnership agreement, Rigathi Gachagua en karo wach kaka gini nyalo konyo jo Kenya, karo sir jopur lwedo kaka jopur nyalo benefit kuom agreement man gi sign. En nyo chako managoro yawo lweny gi jo media no, on jo media wuoyo maraj, jo media chal kama gini opposition gidwa go sirikal piny, to delegation mag European Union obet kanyo. Mani mino kane wakelo ango mar European Union international community, to moloyo mano wabeno wasega neno ka samoro international community bende biro gi pressure kendo gi join the national agenda mondo ging'isi jo sirikal ni wabende waneno katelo marach kata ka udhi marach to gini nyalo affect the entire region. Nikech Kenya omako pinje mang'eny e region mar East Africa. Koro ka wecho kethre Kenya kae ok odhi bedo neno midhiero mar jo Kenya, to odhi bedo midhiero mar region te. Koro mani mwangiso jo international community ni konywa uru keto pressure kuom sirikal mar William Ruto ni mondo owe banyong, owe yawo lweny gi ute fuambo. Nikech ka giloro nwa dhoudi mar yudo weche kendo mar miyo jopiny weche ma kaka timre sirikal,
to mano nyalo kelo midhiero maduong' e pacho kae, nikech mani malo ima iyawo dhoudi mag mibadhi mago imineno ga kor weche mag nek donje, mano iyudo ga weche mag telo marach kendo gi telo mag wang' teko donjo ka olor dhoudi mondo jofwambo gi keyo kik donj kanyo mondo gikaw weche gimi jopiny. King'iyo sani sirikal ma sani ka koro watieko nikech ang'e ni sa ma wawang'wa, be nitiere geno ni jogo mane iye kanyo go pod oyie tiyo gi jofwambo? Nikech ang'e maber ni joma miyowa ga wachgi to gin mana joma tiyo iye kanyo, gin ema giwegi ema giwacho ni mibadhi moro nitiere ka manyaga koro ater ne jofwambo mondo eka wachni omuoji oko mondo kik timre. Be nitiere geno ni pod gin gi dwaro mar timo mano, koso nitie kaka koro idhi chak loro dhot mos ma koro onge kata ng'ama wuoyo gi jofwambo? Aparo ni geno pod nitie, geno nitie nikech nitiere jogo, ok ni ji duto manie sirikal mar Ruto richo, nitiere jogo bende mabeyo kendo matiyo maber, nitiere jogo ma jotelo mopogore opogore manie sirikal bende matiyo maber. Koro pod gibiro medo miyo weche. Kata Moses Kuria owuon kabiro ka neno ka ooro kwayo ni mondo kiny odwaro romo gi Senate mondo jofwambo gi keyo odhi kanyo mondo omeny gik mo odhi wacho gi Senate. Koro mano nyisi ni samoro jogi bende gola ayany, gidira ayany, lakini gibende ging'eyo ni ute fwambo gi keyo nigi thuolo maber mar nyiso jopiny gigo madhi mbele mag sirikal. Koro lweny manie kind jofwambo gi keyo mano do nitiere, mano do kwadagi. Onego bed en lweny ma itimo in a civilized way. Okiko bed lweny ma giyanye ji, kendo lweny ma nyalo miyo jogo kata jolup jotelo gi chak rodho kendo goyo jofwambo gi keyo ka gidhi tiyo tijegi. Erokamano. Kiny kendo nitiere oboke moro modhi go kendo manyien koso koro pod wadwa dhi mbele, en lweny pod wadwa goyo, pod en lweny wadwa dhi goyo mopogore opogore, yore mopogore opogore nyaka wami joke, nikech king'iyo oboke no nowandiko ni our commitment and loyalty are to the people of Kenya. Nyaka wa maintain mano. Erokamano. Mano Eric Oduor, men jagoro maduong' KUJ, men Kenya Union of Journalists, mane mbaka mwagoyo mondo wang'e ni jofwambo gi keyo nyalo tiyo nang'o gi sirikal mondo mi jopiny bende ong'e adieri mar gik moko te matimore e piny ma gintiere ni, kata bedo ni gine mane giyiero sirikal masani. Kumane ka molore chenro mar duol kik idhi mabor ahinya. Ramogi TV pod nigi weche mang'eny mabeyo beyo ma pod biro bang' ma. Anto nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Numbija Taya, Nyakwar Guoko cha pesa. Wanere.